Motende kod report mano mogol gi Kweth manok to gi Kweth mang'eny od bura committee no mane dayo dho jotend migepe kamodo ni Kweth manok e committee mano dayo dho jotend migepe mano gwel gi jatend piny Kenya William Ruto tamore yie kod welo ma jotend migepe adek mano magi wacho ni okoromore bede lemo muno kaluwore gi chilo momieno gi jotelogo. Committee no wacho ni chike ma pacho ka okoyine jogo mantiere kod mibadhi kod chilo mamieno gi mondo bedi apisi mag sirikal. They will engage you robustly on the suitability or otherwise of you as a nominee to the docket. Bango yombaka gi jotend migepe manogwel gi jatend piny Kenya William Ruto kuom dala dek. Kweth manoke committee manoda dho jotelogo opodho jotend migepe 19 kama oting'o Musalia Mudavadi manowal kaka jotend migepe, Ngire Kithure Kindiki manowal kaka jatend migao mar arita, Njuguna Ndung'u manowal kaka jatend migao mar omenda, Eden Duale manowal kaka jatend migao mar lweny kod mamoko. Maybe you can tell us why he abandoned members of parliament. Kata kamano, e report margi, Kweth manok e committee no tamore yie kod welo ma jotend migepe adek magiwacho ni okoromore bedo jotend migepe kaluwore gi buche magin gi doho kod weche moko mamieno gi ma ok oyiene gi bede kombego kaluwore gi chike ma pachoka. Sorry. On Listi ma jotend migepe mong'ulo koting'o Penina Malonza manowal gi jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend migao malimbe pachoka. Komiti no wacho ni Malonza ne okonyiso ni en gi lony madwarore e telo ne migao malimbe. Kabende gimedo ni Malonza ne okonyiso ni en kod ng'eyo ewi kaka migao no tiyo. As the nominee, what do you intend to do to bridge that gap? Because we must bridge that gap if the country is going to gain from the tourism sector. Kenya Wildlife has improved on technology of spatial monitoring, and I believe this is an area that we can try to see if we can equip our national parks with the drone technology to monitor. However, we are also diversifying this area. Nina, it's good to be factual. Yes. The honorable member was doubtful that the amount of money available for compensation in the cases of injuries to human beings by wildlife is 2.5 million. Jatelo machielo morem yudo puoth gi Kweth manok e committee no en Aisha Jumwa manowal kaka jatend migao ma jotij piny owacho, kit chwech kod jolo jomang'ao. Kweth manok no wacho ni Jumwa ni kod buch nek e doho. Bura ma ok oyiene bedo jatelo ingadho maten migao Jumwa nodonjne gi nek ma jolangubao manochwad gi magine kinde serombule yiero madundo manotime wuod maganda e higa mar 2019. E dwoko mare, Aisha Juma no wacho ni pok nobedo kod bunde e ngimane kendo pok nochwado ng'ato gi magina. Bende owacho ni osewuo gi familia mar Ngubao mondo mi gilos wachno oko ma doho koramo ni kata doho pok ong'ado ne bura ni en janek kumano pod onge ketho. Mithika Linturi bende ong'ul oko kaka jatend migao mogwele migao mar pur kod pith. Kweth manok no wacho ni kaluwore gi buche maromo 35 ma Linturi ni gode doho, chik ma pacho ka ok oyiene bedo jatend migao. Linturi bende ni kod bura mar bembo e doho. Ka bende kweth no wacho ni norem chiwo tese mag somo makare e nyim committee mane dawo dho jotend migepe no. Can we see a copy of that degree certificate? I am being told we can't see it because the matter is in court. That's what I'm finding very difficult, yes. I also explained the circumstances in which I find myself and why even other certificates are not there. There is also a court order here that bars me from accessing my own house, where on documents... Mr. Speaker, I give up. Yeah, it is here. That's why it's in many cases, Mr. Speaker. And if I may read, restraining the respondent Hold on, let him respond. So, Mr. Speaker, even as I sit here, there are documents, my titles, my logbooks, my everything I can't access because there is a bar. Honorable Linturi. Yeah.
Linturi bende itudo gi ketho mar kao hola mar shillings milion 600 gi 30 kotiyo gi otese ma okare. Wach momiyo Kweth manok nong'ulo oko Linturi ka penjo nyuolore ewi ratiro ma Linturi kaka jatend migao. E dwoko mare, Linturi nowacho ne komiti no ni onge gi nyalo ma yudo tesene makare, wera ni doho pod ogeng'one kendo ok onyal donje ode kaluwore gi buche 35 ma en go e doho. Kweth manok e komiti manodawdho jotend migepe 22 go ting'o jaod bura ma Ogunja Opiyo Wandayi, jaod bura ma Suna East Junet Mohamed, jaod bura ma Kathiani Robert Mbui, jaod bura ma Pokot South David Kosing, jaod bura ma Samburu West Nesula Lesuda, jaod bura ma Likoni Mishimboko, jaod bura ma Balambala Abdishurie kod jaod bura ma Saboti Caleb Amisi.